alcohol. Diana Ulunde, Ramogi TV. Doma milimani ong'ado ni achije ang'wen ma itudo kod masira mar gas manyocha omuoch Embakasi omed geng'negi kuom ndalo 21 kapod itimo nonro. Magi timore ka jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka to singo donjone NEMA, duol mar EPRA kod migawo mar teko ewi masirano manyaka sani koro osekelo tho mar ji 7. George Bati miwa lero. Bang' kinde mag achije ang'wen ma itudo kod masira mar muoch gas Embakasi nyokwedo kwayo mar geng'o ne achijego kuom ndalo 24 kendo doho ogolo chik mondo duok achijego e doho kawuono. Doho ma milimani gikone to yie kwayo mar jomin bura kendo ng'ado ni achije ang'wen go idhi geng'negi kuom ndalo 21 nyaka tiek nonro. For the first, the second and the fourth respondent, they will be held for the 21 days that applicant has applied for. All the respondents herein will have this matter mentioned before this court on when they say 21 days, being the 28th day of February 2024. The court so orders. Achijego ma itudo kod masira manyaka sani oselal kod ngima ji 7 oting'o Derek Kimathi, Joseph Makau, David Walunya Ong'are kod Miriam Mutete Kioko. Ka jotim nonro okonegi chano donjonegi kod ketho koting'o mar nek, bedo gi paro makanyakla mar ketho chik, rem keto kenge mag geng'o masirano kod tiyo marach gapisi. Magi timore kinde ma jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka osingo mar donjone bede migepe 3 mag piny owacho koting'o telo mochung' ne rito alwora NEMA, migawo mar teko kod duol mar EPRA mondo mi giduok penjo ewi wach masirano. My law firm can go on record along with others, and we are clear we may have to sue the following. Number 1, Permanent Secretary for the Environment. Ndiye anahusika na mambo ya NEMA na kwingineko na mengineo. Number 2, the CS or PS for Energy. Asimamia mambo ya EPRA na mambo ya kupeana gas na malicensing na kila kitu. Kinde no jaod bura ma Embakasi East Babu Owino koni piny owacho nyaka kaw ting' mar chiwo ratiro ne oganda manoyudo midhiero kendo neno ni gidok e ngimagi mapile pile. The government owes Kenyans a duty of care to protect them, and therefore the government is directly liable. It is shameful that people lack houses in Embakasi East constituency, and the president is leaving the country, going to another country to fight for the interest of a foreign nation. Kakoro kwan ji mosewito ngimagi kaluwore kod masira mar gas ma Embakasi chopo ji 7 kama moko bende dhi nyime yudo thieth. Kendo josiasa maketo piny owacho tesre bende koro wuok oko ka gikone gidhi donjone bede migepe mag sirikal. Piny owacho to singo neno ni ji manoyudo midhiero yudo ratiro ka jopiny ojiwo mondo chiw ripot ewi johand gas ma ok opwodhi matiyo e kuonde mag dak e bombe ma Thurka. George Bati, Ramogi TV. Kwa kanyo ni Attorney General Justin Muturi